Jodak Marinya e sub-county ma Awendo dwaro mondo piny owacho mar kaunti ma Migori okonygi yudo lope mag piny owacho e chiro Marinya ka moyaki kod moko kuom oganda e kinde ma bende gidwaro mondo piny owacho ogernegi chiro manyasani. George Juma miyo lero. E kinde ma oganda e kaunti Migori nono tich ma piny owacho mar kaunti ma Migori osetimo e kinde mar higni adek mar gavana masani Ochilo Ayako, jodak Marinya e sub-county ma Awendo bende koro kowe oko. Gin bende giloso report form margi mar gavana ma Migori Ochilo Ayako e kindeno mar higni adek mokalo. E kinde ma gikwano moko kuom chenrogo mag dongruok ma kaunti ma Migori osetimonegi e tend gavana masani, komachielo bende gintie kod ywak ni moko kuom chenrogo mag dongruok ma gisebedo ka gigeno pok ochopo kare. Ndara waneno modhi nyaka Nyaondo mogo kona kochomo cham gi wadu. Yono ne rach seriously kendo ne watesekaga kabisa. Mano notimore. Daraja moro ni ka kido kichomo Bongo bende nochung' ne ber. Nokelnwa kendo wan kod pieri nyaka en gima nosegere kendo nyaka gere wasebedo kod yot mang'eny ahinya korka pi. Okonyo gweng' mangima e center ka bende osekonyowa kuom okange mang'eny. Oting'onwa daraja molare ni wabede daraja no ka koth ochwe nyaka mon bedo kanyo marech manumu tow. Ochako loso daraja ma Manyata, kamp Manyata, gi Manyachebe, gi madhi dalane. Kuondego ne ok kalre te. Lam mowuok Awendo town kabiro kakalo kochomo cham gi wadu. Lamno bi wasebedo ka wan kod yot kokalo kuom lamno nikech kata nengo mane waidho godo pikipiki kane wadhi e town koro sani odoknwa chien nikech lam. Kada menjo dagi Marinya wach ni piny owacho mar kaunti ma Migori osemiyogi pi maler e chiro Marinya, pi mosebedo ka koro konyo oganda mathoth. Gidwaro mondo koro pini oke kor gwenge mondo koro oganda oyude yono mayot. Pini ober okonyo, to mondo konywa wadwa ni county government ong'iyo monyalo extend godo modhi nyaka e gweng'. Jodagi Marinya bende ka otele kod Joshua Umo Oswago wach ni rem mar keyo pini osemiyo kata mana cho mar pi mokuny e chirono Marinya nyaka sani koro pok otiyo ka gombo margi en ni ber ka tend piny owacho mar kaunti ma Migori chwalo pi e chono mondo koro konygi. Not mabie kwarcha macha en cho kaka konyruok kode onge. Mine mauso kadhi mana cho e bungu to nikech pi okoa kamodhi kacho. E kinde ma jodak Marinya dwaro mondo koro genigi chiro manyasani, bende giwacho ni lop chironi oseyaki kod moko kuom oganda. Gino bende koro miyo kata kama inyalo gere chirono manyasani onge, ka bende koro gidwaro resruok kawuok kuom piny owacho mar kaunti ma Migori. Tujengewe soko kwa sababu ukienda hata kwa masoko zingine unapata hata wamesajengewa hata ile rumu moja. Nitie plode malalri nyaka. Lo lalri nyaka mag plode moyaki jomoko. Tunaomba kaunti yetu ili watutengenezee barabara ambayo inaingia kwa hii soko ili tupate kufanya biashara kwa urahisi. Mobungu ka ndi mondo mi wayud ndara maler mo wadonjo go masima center wani neno go gi oko. Onge. Eni yudo mana ka welo kata mobiro go andgi mo anwa go oko madikelwa gik moko kata mo ai nembe kata mo kuonde machal nade. Ok donji. Apisa mduong' e migaono mar ohala e kaunti ma Migori Victor Weah wacho ni piny owacho mar kaunti ma Migori nitie kod chenro mar gero chiro manyasani e chirono Marinya, ka bende wacho ni dwaro moko ma bende koro osegol kod jodak bende osechopnegi kendo gidhi kawo okang' mowinjore. George Juma, Ramogi TV, Migori.